to me, but I believe he's doing the right thing. Kawadhi nyimeni riwruok joma mine kaunti ma Nakuru kanyakla kod jotelo mamoko ma kaunti no dwaro mondo winjruok obedie e kind jodito e piny owacho mondo ng'anyo orum. Kagiloso tok tiegruok mar telo mar mine ahinya pok mar ariyo kuom adek e weche mag telo, mine go wacho ni tulo mamedore kinde ng'anyo ok ber ne dongruok mar piny Kenya. Romono mane otim Bahati e kaunti ma Nakuru notelie kod riwruok Jood bura ma mine Kewopa ma bende itime counties ma Kirinyaga kod Kwale. Be very prudent when it comes to maandamano issues, because who gets affected with maandamano? It is us women. And I'm telling them, if we accept to go for maandamano, it is the women who get affected, it is their children who get affected, it is their husbands who get affected. So I want to completely condemn that issue of maandamano. Watoto wetu wengi wanakufa na hawana hatia. Watoto shuleni masomo inabidi waende absent. Naona juzi watoto walipigwa tear gas. Imagine inabidi mzazi utaki mtoto aende shule kwa sababu ya hiyo maandamano. Setting the pace in terms of women leadership. So we are empowering more women to be able to achieve this affirmative action, and more importantly, the two-third gender rule. Remember, this two-third gender rule cannot be realized with the few women that we already have. It can be realized when we have more women boarding the train. Wadhi county